No buonjo bang' riwore gi jodito e thuolo adek e chung' mar klepe lig maduong' pacho ka KPL bang' loyo klab mar Bandari FC gol 1-0 e alap mar Nyayo National Stadium. Gol makende mar Leopards noloko e dakika mar 69 kokalo kuom jatugo Ojo Olani. Joka Kwach omako thuolo mar adek e chung' mar lig ma pacho ka gin gi points 38 bang' tuke 21. To e alap ma Kasarani Annex Club mar Kariobangi Sharks nobedo gi pek mar yudo points 3 bang' club mar Wazito loyo gonde 2 e tugono mane orumo amodhi gonde 2-2. Rusha ndefu kule. Cheza kwa kichwa Collins Dato! Namna gani? Bruni. Unapita, Shikanda jaribu kufuata kule. Chenga vizuri Moses! Shikanda Moses! Clinton Bulimo leta ndani kule.